ni onge category mag schools ni koro en na free to pod wana gi national school ema iyude C1 ka gi national school ema iyude C2 ka gi some extra county schools wan gi school moko no ni extra county extra county gin county moko madongo man gi boarding facilities to gi county schools bende gimbe gin gidongo kendo gin gi boarding facilities koro nitiere some of C3 ka ma ok nyal yienegi mondo gitim all pathways nikech facilities magin ginyalo timo mana kata pathways ariyo kende ma Koko ndikne otimo science otimo STEM to gi kata gi social sciences to ok otim sport winjo gima timore koro sport majority of them iyudo ka gin gibiro timo gi C kata C4 ka ginyatimo sport to sport kaendi iyudo ka C4 ni which is a sub-county school, a day school for this matter. To iyudo ka omigi ni gin nyaka gitim technical subject mo. Kuru, yes, en gima positive. No, gitim technical. To gine ma ok gin infrastructure moromo. Gionge laboratory. Gionge laboratory, gine ma gionge gi workshops. Koro mind kama ni ng'ikruok nitie. To kata mana field, iwacho ni kata mana ka school samoro en school moyier ne timo arts and sports. To samoro kata mana kiwanja imuonge godo pa. Ema wacho ni school manalo, ing'in ber kiwacho gik ma ing'eyo maber. An school moro nitiere ma some primary. To kendo koro kanocho gik kama koro wan joma dongo koro wachake secondary school. And gitiyo gi papa achiel gi primary school. The secondary tiyo gi papa diwa achiel. Ma koro nochunwa ni nyaka koro waket pauno bed standard. Nikech the secondary school kocha timo maber, girls timo maber e volleyball. Waneno ni sports onego bende gikaw kaka pathway. To wan machiegni gi but mawego National Polytechnic koro wadwa kawo advantage mar National Polytechnic mondo gi nyithindo nyalo mantiere building and construction kata technical subject koro ginyalo dhi neno gimitimo e technical kacha is just a kilometer. Koro kamano nyalo sharing no inyalo tim kuonde ma facilities go nitie to mano timre to thoth skunde moloyo to manie town onge gi field onge gi field. Ing'eni skunde moko ma koro yaw kata Nairobi ka sani nitie mang'eny monge gi field to machon to nigo madongo molo kata skunde manie gweng' kocha mano bedo plant kaka onego bed ni schools bedo plant. Koro mae ndiye gima chendo to kata bang kata kidhi dala kocha nitie skunde moko ma bende owuok nikech every village dwa mondo obed gi school kendo nocho gibedo encourage. To king'iyo to pathways mang'eny ok ginyal timo nikech infrastructure en key pathways choice mar pathways ma ji timo. Koro pathways nyaka tim mana gi infrastructure to gi the number of teachers manyalo kawo gigo. Ma koro sani kata ne janyuol nikech ang'eni nitiere moko kuom jonyuol ma bende pod manyo skul. Ang'eni lokruok notimore ma jonyuol bende nok mor koda choices iwacho ni mag skunde ma bende negiyudo mago mag grade 10. E kinde ma koro janyuol manyo ne nyathine skul koro nyaka ong'e ni nyathine bende noyiero pathway mane to skul no bende timo pathways go. Gima timore ni Koko mineno moloyo to mar jonyuol ma manyo skul. Gino timore mainly jonyuol ma nyithind gi nocho somo e private and moso jonyuol ma nyithind gi nosomo e cities machalo kaka Kisumu, mosomo kaka Nairobi, mosomo kata Eldoret. Gine ma nyithind gi ok oyudo pathways mana gidwaro. To nyithindo manocho somo e gwenge wa kocha nyithindo go mor mogik nikech mokwongo most of them nosomo e public schools ma gin omigi chances pathways ma bende ka nigi understand pathways or no understanding. To ka school odhi kaka Kisumu Girls to Kisumu Girls timo chiegni pathways go te onge ywa kanyo. To jonyuol manie city ka mong'eyo gima pathway en to kawo nyathini oter mana school manyalo timo social studies and maybe STEM to ywak nikech ka nyathini ok nyalo timo sport
makoro chal ka gima jo private nokodewa ahinya e kinde mabende niyiero skunde wasebedo gi midhiero selecting jo private. Gi jo private mondo iyieri mondo idhi to nyaka itim maber ma in the best both public and private. Koro in kimni ber both public and private to in to choice me yiero bende ok very competitive to in nyaka kawi kanyo. Dong ni neno ka Alliance Girls kata Alliance Boys kata Kisumu Girls nigi nyithindo mano yiero gi okala 50,000. Ere skul manyalo yiero jo form 1 50,000. Tido ka nus nyithindogo oyudo marks monego bed ne skul okawgi. Koro ok ginyal donjo te. Koro nyaka to ka gidhi second choice to jok moko bende nosedonjo kanyo. Ka gidhi third choice moko bende donjo kanyo. Mano omiyo jonyuol mang'eny ywak. Koro nyithindgi go donjo e skunde man nikech wan gi 100% transition. Koro onego bed ni nyithindogo gimbe miyo gi mana chance mondo gisom kaka Kenyans. Koro gima wasefail kaka country mondo watim. Mane gima asebedo ka akwayo ni onego tim. Ok wasebedo bold kaka Ministry mar Education mondo wa define correctly kaka school onego be defined. Onego wa define a school moloyo kaka kore wacho sani gi gima school timo. Mar ariyo gi the size of the school. Ok gini status mare nikech a national kata extra country and so on. Koro wach ni ka in school manyalo accommodate 3,000 to nego beni wami status mami classification.